Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja owacho ni tende ni okang' makare mar kadho chenrogi ma choko osuru maromo bilion 12.2 kaka nogete omenda 2015-2016. Omedo ni kaonti ma Nairobi osedino rode manitiyo godo e kwalo omenda ma kaonti. Kamano bende olando ni wach mar siko ng'ado pi kata rationing ne jodak ma kaonti ma Nairobi biro rumo ka giyudo omenda makare mar juolo aguch pi. Koloso e twak ewi chal mar kaunti ma Nairobi, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja osingo mar jiwo choko usuru kowacho ni gidhi kalo ageta mane omigi. Sakaja wacho ni mae idhi kony kod duol mar Nairobi Revenue Authority madhi keto kamoro achiel choko mag usuru duto te kendo dino rode mag kuo. This year we set ourselves a target of 19.9 billion of our own source revenue, informed by research which actually shows our revenue potential in the order of 60 billion shillings. In the last financial year, we managed to raise 10.6 billion, which is more than any of the last 5 years. This year, we are on course to surpass the own source revenue record set in the 2015-16 financial year of 12.2 billion. Already in the first half of the financial year 2023-24, we surpassed the last one by 1.5 billion. Honorable members, we have established the Nairobi Revenue Authority, which will be responsible for revenue collection going forward. Kamano bende, omedo ni gitimo matek mar tieko nok mar pi mosebedo kokwako jodak ma kaunti ni. Owacho ni tieko gero dag pi dhi konyo e chwalo pi ne jodak kendo tieko nok mar pi ma kinde ka kinde. In the next few weeks, we're going to have an additional 140 million liters of water coming into our pipes for the people of Nairobi. We have been able to secure $100 million from the government of South Korea to help us develop Northern Collector 2, which will give us, and Maragua 4, which will give us 220 million liters of water additional. In the next 3 years, it is going to be possible for us to completely forget the issues of lack of water. Kamano bende, owacho ni gisemedo chenro mar choko taka kendo miyo lesen kembe ji giwegi mar konyo e keto ler kendo tieko midhiero mar taka e boma kod alworane. Kuom mae, olando chenro mar gero kar loso taka obed mwandu e kar dak ma Dandora. Firstly, we have collected more than 450,000 tons of solid waste in the last 6 months through our own internal capacity. And we're perfectly happy to work with the private sector and others to do so. That is why we have also issued 14 new recycling permits. We are on track in our efforts to establish a 45 megawatt waste-to-energy plant in Dandora. Given that the PPP is in the final stages of negotiation, we have already awarded China National Electric and Engineering Company, who have done similar work in other parts of the continent and in the Middle East. Gavana Sakaja bendo kwedo weche maliekore ewi pi oula moksude chuny boma ahinya e kinde ma koth chwe, kowacho ni gitimo duto manyalore mar yawo mtaro duto modinore e boma mar tieko midhiero makama.